wach ni kuomi ka. Kani ker William Ruto donje telo, nitiere gik mang'eny manotimo ma ne ochiwo signal ne jo Kanyanam ni nochalo ng'at mane dhi wuotho kodwa yo maber. Anya paro kaka janon siasa kana neno kane osechamo muma, inya paro ni hatua mokwongo mokawo ne en biro Homa Bay, kendo biro lemo e kanisa moro e Homa Bay. To napimo ne jomoko mana betgo ni Uhuru ne odonjo Nyanza through Kisumu, to wuoyi ni to chalna mabro donjo Nyanza through Homa Bay. Kendo ng'iye uru maber kabisa nikech Bernasi tie jogi anyalo pimo ni ang'eyo kaneno kako timore kata kapok wuoyo ni kanye mobro chomo gima ino mare. Omiyo sama President Ruto donjo telo, nitiere makosa moko manotimo. Tachiel kuom gese wacho kaka janon wach mag communication ni ne ongiso opposition ni odwaro a robust opposition, ngiso ni okete tesre e yo makare. An kana nene to naparo ni mano ne en kwinyo kich, nikech e demokrasia ok ingiso opposition ni dwaro opposition motegno. Ndiyo ber ni mondo bed gi opposition motegno, but ok iluong e chalo ng'ama kawo mach to olo kuomi. Kana winjo kana luong kamano taparo ni luor moro nogoya matin, nikech kana nene to aneno ni President Ruto kata kobiro ni oje UDA, to ma en UDA en wuod ODM modhiogo madala ne oko. To kanu ngiso ODM ni odwaro nokete tesre, neno ka notimo makosa moro matin e wach yore mag wuoyo e yor siasa. Teno gimotimre kaka wadwa osewacho kanyo endo, but bathe kanyo tada ng'iye e yor dongruok, especially mokwongo Kenya kasa biro dala kane. Okay. Kantie gimoro ma President Ruto osetimo maduong' moloyo ma jopiny nyalo bet ni ok ong'eyo en wach mar gowi. Samane ker mane nitie telo cha wuok, nowewa gi gowi manowewa kwarango bugo mar tho kaka piny Kenya, nikech nokawo gowi manoko kadhi e bunge, kendo nasebiro kaseyo bunge ndalo mang'eny ni wabunge ma wan godo koriwo nyaka magwa ma jokaluo ka ok osebedo ka keto chike mabeyo kata karango sirikal mokalo kata gimana mantiere ni yo makare. Omiyo ne Uhuru nowuok mowewa gowi maduong' kabisa maluoro mane jo economy nigo ne ni ka nok dhi kawo dweche adek to nodonje gimino ni debt distress. Donge co-driver ne en President Masani? Co-driver ne President Masani, to kata odi ok inyalo wacho ni ka gimoro timore marach e ot to koro ise dhako ne dhako bende nitie koda ka gino katimo kenda. Iwacho ni en the presidency. En the presidency, but jatelo mobet mar receive raw intelligence mowacho cha en president mar piny mandalo cha ne Uhuru, ma kano wuok to akorango bugo mar gowi. To kane Ruto donjo, ka nitiere gimoro achiel mosetimi maduong' moloyo ma jo Kenya maybe ok nyal nene nikech ok en dongruok mineno, en ni nogolowa e donje bugo cha, nikech e dweche adek kano sadonje telo gima ne dhi timore Kenya ka en ni pesa waduto mantiere banks ne dhi dok piny gi atamalo 30 nyaka atamalo 50, nikech samise wacho ni ok wadhi chulo gowi ni nikech ne en gowi manoko kawe yo makare. To bengi ma oko madongo dongo machalo World Bank mamiyowa pesa machalo IMF ne bro ketowa e blacklist, to kone piny mar Kenya to koro kwa miseling. Koro kwa miu siling to ni pesa ma in go cha all lose value ne by 30 to 50%. Mano mokwongo mano konyo go maduong'. Mar ariyo, awacho ga ni onge internship mar presidency. Onge kamidi some kata kamidi industrial attachment ni koro ibero president kuom dweche adek kaka koro indiki. Ndiyo inyabedo deputy president, to deputy president chalo ma deputy governor. Onge gimoro malich mitimo kanyo endo nikech in mana ka governor wacho kata ka president wacho ni dhi kata chande ori e kidhi ijalwe jatelo. In fact jalwedo ber ke jalwedo neno gik moko. Deputy governor gi deputy president in ionge tich mochiko, in ibet kanyo in waiting ni ka depo ni gimoro timre kata odhi mo kare to ok lam ni odhi kamano to eka de yudi gimoro. Kobire piny luo onge ker ma osetime gik ma president Ruto osetimonwa to chalo kama chakre ndalo manobiro Homa Bay cha ok apar ka nong'iyo 2027 re-election. Apani nong'iyo osiep, nikech nitiere gik moko makata kokiwinjri gi ng'ato to chuny nyaka bed ni neno gimoro. Ndalo cha nok wawinjre kode, ndalo cha ne wakete tesri marach kabisa.